Nyawoni mai. Sani sadi. Godhiambo. Sani sadi. Ni sani sadi. Godhiambo. Nyawagire ina no ma tingonga. Ina naka tingonga. You don't know why it's going. Apenyi ni tiji enango. Tija. Nyawagire tiji enango na kichiko wangi kingia. Tija donge en mana te. Kan kela ni ate. Nene dakika chiel kende kama. Wajane wacha. Iwacho Nyawagire apenyi ni bango ne kikidonjo ni. Nidwa mia kali. Nidwaro na. Ha? Nyo gimete. Magidong ba madong bagi. Onge kamiyoro mayo. Sani ide kuna giera, iwuok giera gokinyi, tiduogo godhiambo ni ipando diere ka ni ng'ane miahera. Ne nyaka prokali. Apenji ni diere ka ng'ane miahera. Ng'ane miahera. Nyako wuo, abro tingi nyaka kamina ni doken. Ang'na mi gigi e dhi dago komina no. Nyawagire apenji ni ne dhi kang'. na dhi bayo. Nyako bing'e maber. Nyawagire nind piny. Ok anyal nindo. Ok inyal nindo. Awuoyo kodi Nyawagire awacho nind piny. Ok anyal nindo. Jirani ok bi konyi nyaka tiel. Nyawagire apenji ni nind piny. Ok anyal. Kaw gigi. Kaw gino. Iwera kata nijipinda. Gima batindi ajo piny gima batindi mapresi na goero ni gima tindi. Manyaka presi yuli manyocha sani e besani manyocha ji winjo Oh my God. Nyako ni wuok gokinyi. Kasto duogo na godhiambo. Nyawagire apenji ni be wilong adieri dhako ni. Dongo wiya to longi ni pani wiya ra. Sato kori kumo king'iyo ng'a. Ero kore dhi miyo ng'ano era oko. Sani to kori duogo kang'o. Kamanyo ng'ama nyalo nyuomo. Imanyo ng'a nyalo nyuomi. An inena kok anyal nyuomi. Dong niketho na skul tuonda ni dhi nyuoma to dok inyuomo. To an jodongo. Naketho ang'owa. Dong niketho na skul. Nyawagire. Apenji pasokali. Sali mogik mwaka mara. Soga ne kadhakoni. Kuro miya wach kata weche madongo ma jire jokonigo. Sori ka. Wacho ni sori buta ka. Sori buta ka. Nyawagire do wilong adier. Ing'e ni nyocha isedhi nyiso babau dalau kocha cha. Ka ni aja duong' malelo. Sani iwuok yaro kinyaka sani idhi dalau ni iduogo ne kiani manyo ng'anya. An inena ka jaduong' ok anya nyuomi. Kwanza ni embe nyocha gombo neno dho. Nogombo neno ang'owa. Dhoge na. Koro ito kaka ichal ya nyuomi dhok. Dwaro nyuoma no. Ina nyuomi ja rombo. Koro ka gima tin, imbi nene odwa ka. Samo ningo wabedi walos kata gimoro mwanyalo loso yudo godhogo, in iwuok ibayo. Ka sani nyisa ni oninga nyuomi. Nyawagire be wilong'o in dhako ni. Dong wiya to longo, dong sani ngima tin dhano thapo ya. Ng'a otho? Dong kata Prince Julie Ocho nyocha otho. Prince Julie. Koro imbi dwa bedo Prince Julie. Dong ambe samoro anyalo tho ahoya. Aoyaye. Koro ng'a mimanyo no osetero ni dhiang' adi. Dong nosechano. Nosechano. Nyawagire in. Rita kanyo. Nyathi mane mihero. Aduoki dalau koso. Kaka ipango. Awacho ni kuponi dwani igombo donje odani koso igombo dhi koma ne nitie. Yier achiel. To kaka ipango ne kod yiero ni kora dok ka kuma yaye koda yiero ni abedo ka. Ngima matine momidhi many dichuo moko kasiduo. Awacho ni Nyawagire nind piny. Nind piny tudel kachi bigo ka. Tudel kel gino ka. Tudel kanyi bigo ka. Ne mama, tudel kanyi bigo ka. Mama ni bawuo kodi. Ne ya mabuong ya. Ne Nyawagire awacho ni tudel ibigo ka. Kiki miya chwadi. Luka donjot ka. Ya. Nyawagire awacho ni donjot ka. Nyawagire awacho ni donjot ka. Ago step tigo step donjot ka. Nyawagire awacho ni donjot ka. Ne
Ma dwa tuga tuga koda. Donjot ka tin. Donjot ka. Ya ona di lo siep na mamwalo ka. Ya ma kawuono osiep no iluongo ni ng'a? Nyisa. Nani? Nene. Ne dhako wuok koda piyo piyo. Dong nungo diel. Nungo diel. Hey, kawuono dwa chamo nungo diel lo yi. Nungo diel. Dwa chamo nungo diel.